Uma, Ramogi TV, Migori. Jopur mag ochele kaunti ma Kirinyaga gin moko kuom jopur manoyudo kony kokalo e chenro mag pok mar omenda. Jatend piny Kenya William Ruto kachiwo twak e kinde limbe mare kaunti ma Kirinyaga golo chik madhi neno ni manyiwa go ochwale kuonde kano manyiwa mondo mi jopur oyudgi e yo makare. Seneta ma Kirinyaga Kamau Murango ma en jakom mar komiti ma ochung' ne weche pur e kaunti no yango ni okang' ma kama dhi konyo e siro lek mar jopur ochele e kaunti no. Mbele imekuja na manufaa sana kwa mkulima sababu itaongezea production ya mchele na hiyo itakuwa kwa mkulima yote batariza kukuja kwamba mchele kulingana kama umelima na hujaweka batariza ama hujaweka mbolea ya kutosha, production inakuwa ndogo, unavuna mavuno inakuwa ndogo, lakini wakati mbolea imekuja na umeweka ya kutosha, production na mchele inakuwa unatoa mavuno mingi. Kwa mbele